kaka noyange katiba mar higa mar 2013. Masidis. Erokamano Joyce kendo panelists maga bende winjo gik ma giwacho. Tadwa mana mondo ayie gi bwana mowacho kanyo ni Mibadhi chakre kendo rumo kod wan wawegi. Nikech automation kaka wacho no en improvement kuom system to kapod ni entie gi loopholes. Mano nyiso ni dhano riek machine nikech dhano be maloso machine no. Ka wan gi ji joma matiyo e counties kata tiyo e migawo moro amora mar sirkal kata mok mar sirkal, ka okwan jok man gadiera man ethical matiyo kong'eyo ni oloso ok odwa ketho nikech gini kamotiyo ni odwa ni gini odongre mondo nyithiwa kod nyikwa medo yud gini kaber moloyo kaka ne wayudo gi. So ochako kodwa as a people. To Mibadhi kama ochopo e Kenya ka ochopo kama nyaka wa declare it as a national disaster. Yaka koro wabedo gi strategies matieke nikech it doesn't matter how good, how tight your systems are. Ka joma tiyo kanyo onge gi ethical standards and beliefs, they'll just break it down. Koro penjo mi penjo ni kaka winje en ni the auditor general wacho ni nitie kambe moko mabedo outsourced makoro timo revenue collection, and mano ber mano kumantie ni mane kuma ji onego dhi en kecho ogolo kuro a big chunk of teach mark county tiyo managing and supervising your timo revenue collection and part of and effectiveness improvement mar system mag choko omenda ma kanyo kuma ji onego dhi kanyo mabende wasebedo kwa wuoye kaka josiaya to kenan kata sia kanyo ne committee mar finance. Tijwa en ng'iyo systems to chiwo recommendations of gik mwaneno nbeyo practices mwaneno nbeyo kwa linganisha gi jomoko kama jomoko timo. Nitie counties moko mosechako timo outsourcing mag kambi ma collect revenue to mano ana neno no bero siae pok wadhi kuro, but nitie benefits ka joma osetime oseneno kan nitie increase mar revenue connection from kaka ne gitime giwegi gi company ma outsource ma tije and professionally and collecting revenue, but kako sewach Mibadhi en gima nyaka wawegi wawinjre ni en gima wadwan mondo otieki kaka wabedo gi pending bills gi contractor we teach diere